Oimore Jaira Malolo TV kamora mora maintiere akaw thuolo nieri mar rwaki e chenro mar Duond Mine kama kelo ni chenro nieri kaka pile nyinga Joyce Oduor. Chenro mar Duond Mine en chenro noero ma bende wapuonjore kaka joma mine e weche mopogore opogore obed weche goeko mag siasa, weche goeko mag ohala, weche goeko mag dak kaachiel kod weche mamoko mathoth. E studio mar odiochieng' ma kawuono e chenro mar Duond Mine thuon wach ma bende wadwa wuoye en ler mar jomadongo kata hygiene mar jomadongo ka tielo mar bende ne wabedo godo juma mokadho ne wawuoye arita mar jomadongo koro odiochieng' ma kawuono thuon wach ma bende wadwa wuoye en ler mar jomadongo. Ka e studio marwa wan kod wendo adamiye thuolo mondo mi ofulno nyinge tich motimo gi kama owuoke. Machiegni ahinya chenro mar Duond Mine. Kamano Joyce. Nikwara mogi Ajwang' ero kamano kuom bet kodwa e chenro ma kawuono. An nyinga Goreti Achieng'. Awuok e dala mar Siaya to atiyo kod migawo miluongo ni Youth Action on Leadership and Development. Watimo hocho to watimo gimiluongo ni psychosocial education ma kawacho gi dholuo en ni watemo ng'iyo pach dhano gi timbe dhano kaka wanyalo riwo gi gibed maber mondo gikony dhano dag e ngima maber. Watimo mae ne nyithindo matindo yudhe to watimo ne joma dongo be mosebet moti. Ero kamano. Machiegni ahinya chenro ma kawuono ka thuon wach ma wuoye kawuono en ler mar jomadongo kata hygiene mar jomadongo. Ere kaka inyalo nyiswa ni en jukumu mar ng'a ma onego bed ni neno ni jomadongo gi hygiene mar gi obedo yo makare to gin kaka kuonde mage monego bed ni ng'iyo kuonde mage monego bed ni keto ler mamalo ahinya ne jomadongo gigi. Erokamano Joyce. Ler mar jomadongo apani nyocha omule matin e program moro mane wan kod mbele kanyo, lakini ler en gima duong' sana e ngima ng'ato mosebet maduong'. Jomosebet madongo gi gionge teko mar timo ler kendgi. Mama u kata baba u kosechopo higa kata 70 gi gimoro bedo luok ot yawo to bedo ng'e ni kama e kako negative mago koro jok madok e stage miluongo ni gichako bet kaka nyithindo. Onego bed ni joma chielo e marito gi. Koro penjo mari en ni ng'ama onego kaw ting' marito gi. En jok mane ginyuolo ma nyithindo ma gin godo kopo nok onyuol to en jok machiegni kode ma wade ne man machiegni ema onego kaw ting' mar making sure ni oritgi maber e yo mar ler. To koro gin kuonde mage monego bed ni en sure ni ler kata kaka in jahocho gin seche ma uwuotho e field jok muse tudoru godo e yo makare gin kuonde kaka mage ma uneno ni jomadongo nigi pek ma ok giyud ler e yo makare makata maybe keto ler kanyo chando gi matin. Nikwara mogi Ajwang' e tijwa mar hocho ni wanene gik madongo sana. Johocho wetena manena ong'eyo maber gima wacho. Waneno gik madongo sana e tijwa mar hocho ni. Ka wawuotho e mier kuonde ma ji odakie samoro iluongowa to kuom jok madongo waseneno gik matek sana mamoko pek kata mondo awach kama antiere ni. Mokwongo kabisa nitiere kit ler moro mar jomadongo ma wacho no bedo ignored. Ignored en ni ji ok ng'iye. En sexual hygiene. Sexual hygiene en ler mar ria. Awacho ni ler mar ria. Iwacho ni gisewuok e ria dongi. Gisewuok e ria matiende ni ok gitim gik ma watimo mag ria ka. Lakini system mar ria, dende mar ria to pod nitie. Matiende ni tuoche mag ria ka pod nyalo make. Awacho kamano nang'o. Nikwara mogi Ajwang' wang'eyo ni kinde machon joluo no ok ter nyangi. Koro wan gi chuo madongo mano ok oter nyangi. Koro kano ok oter nyangi to system mar ria cha pod nyalo kana chilo. Ma koko luokre maber to pod chilo ka nyalo kanre mabedi mana tuo moro oyud tuo moro manyalo luwo riane no. Akeni luonge ni ria inyalo luwo kowuok e duong'ne madhi nyaka iye kuche cha mamiye tuo moro marach. Joma mine waseromo go mang'eny kabisa. Iyudo ni ng'ama mama en mama maduong' mosechopo higa 60. To mama maduong' ni kata kosudo buti tiwinjo kit aruf moro mok ber ma indicate ni mama ni nigi tuo moro riane cha. Ana bro luoge kamano.
nyuol kar nyuol ne cha kadhi kuchocho nitiere gimoro matimore ma ok ber tiyudo ka mama ni samoro nonyuolo mana nyithindo mayuwi koro gini be kako wach ni nyathine nadwa dhi e hospital kech awinjo kama tame samoro en gi chiwo de dalaka mogego kode mako wacha no ineno karoti moge gik maricho momiyo tuo no make koro mama ni luor koro joma dongo gi kikwa par ni tuoche ilagi ok nyal mako gi to tuoche gi alagi gok mak ngato nikech en ria kende nyalo mako ngato ni chilo moro odhi kata cho moro kamoro omulire kata omulo gimoro to mulire kama to gigi pod nyalo bira koro sexual health margi pod nyaka ngi kata duong kama giduongie ni frequently nyaka tergi e hospital ter mama uka gaino mondo ngito mama uchal nade ter baba u mondo ngito chal nade kech gigi hinyogi awacho kaka jahocho moseromo gi mang'eny higa ni kende manyocha corona timore ni ne wawuothe mier to waneno kaka ji odak aneno joma mine madongo mang'eny sana manigi sexual infections okia kata gik moko wuok kuome maricho okia no wachne ng'a okia no timre nadi gini chando mine wa madongo mang'eny sana moko gwonyore with simple tuo miluongo ni candidiasis minyalo chiedhi osegwonyore moridhre mochal nade waneno mago mar ariyo en gimiluongo ni yo mar ler mar cho nyakwara mugi ajwang in gi jonyuol ni madongo be isepare to cho mabur ma un go e dala cha mama dhiga piny nadi maduog malo to en gi higni 70 baba dhiga piny nadi maduog malo koso in linga Nairobi iweyo tikia to jogi chandore mana isindiko ne gi jatich kori weni kila kitu dhi mbele makara iyudo ka jogi choke ne ok nyal kata dhi piny maduog malo koro sani nitiere choche mabeyo miloso maber kata mana Smith kende inyalo dhi e burno miger Smith no kaka cho maber makodhi to betie to koro ikete maler iluoke maler nyikwara mugi ajwang ler mar cho en gima muhimu sana kuom jok mosebet joma dongo jogi thagre moko gore piny kodhi e cho moko koro keto cho mane bath ot kanyo moko be tuo makoro olayo mana kuma entie sana joma chuo iyudo kolayo kanyo piende nego dhiek onge ng'ama mone oko koro mano aspect mar ler manyaka wang'i ler machielo en man nyocha sewacho kae mar beddings gi bedroom kaka bedroom kama jonyuol ninde chal nade ofundore machal nade yawa Joyce kidhie ute jonyuolwa madongo gimidonje bedroom magininde tinena tho mama ni tho dayo ni tho janyuol tho wawuog Nairobi wawuog Mombasa wawuog kure wadhu ang'eni bedrooms mag jonyuol wachal nade gininde piende machal nade mattress chal nade mar ang'wen en kit chiemo manyocha wasewacho nyaka wang'eni giyudo balanced diet mano to ler mar chiemo ni chal nade jikon chal nade sende chal nade sufrichi ni chal nade to mogik aparo ni en kit muya kaka chal gimoro kendo ma waseyudo en ni ute jonyuol gi opong' gi gik mang'eny iyudo ot matin oket maka kanyo oka cham oket kanyo to cham ing'eni koka nitiere kaka insects moko biro ga magolo bur moro kanyo cham nitiere kacha golo gike maka oket kacha lewni moko mochido fundore kacha gik mang'eny koro iyudo ka janyuol osiko mana ka fuolo biseyudo janyuol ma fuolo ma mano en ni kit kama entie muya maler ok kal ka goye muya ofundore otno koro nyaka wadhi ma wang'e ni to jonyuol gi muya kale ot magintie ni e yo mane dirisni chal nade curtains ler koso chido nikech curtain be ka muya kwadho to donjo gi buru to mano kore muya moyweyo to samoro janyuol ni janyuol ma koma achiel mosebetie kama okolokre okuwuogi koro magi nyaka wang'e magi e kit arita monego wang'e kabisa to kopogore gi mano be apani gimoro ma wiwa will go and maybe rwakruok mar jodongo gi ere kaka onego bed ni wa ensure ni kata lewni ma girwako bedo maler ma maybe okokelo negi tuoche achiel ariyo adek moko ma to koro en mana ni nyaka luok lewni gi to ken law kende
ndalo moko nabet gi experience marach. Kanyocha ndalo mogik ka nadak gi babwa higni mang'eny ne babwa ne en ng'at ma en pien higni madhi kata 5-6 kuchuchu. En olinga linga kanyo, olayo kanyo, otimo kanyo. Be monomiyo abet gi experience machako tich mar jomadongo gi. Koro niyudo ka ng'ama duong' kata mondo ogol sirwache mondo dhi oluok tek sana. Koro chieng' moro nadhi dala tadhi gi ji kadhi gi gik moko makao underwears mag babwa ten. Ka mamwa to notho chon. Ma aluoko ma moye tol kama. Be ana manadhi ang'iewo negi. Aluoko ma moye tol kama. Kana aseluoko ma moye tol to mama moro nobiro. To yuda ka kore eka mocho. Mama nobuok sana. Ni nyathina, inga gede chuota nise ni indo gatedo kama. To penjen to magi gik jaduong'. Dangise magi to magi jaduong' abiro luokone. To wacho nti dwa nego chuori na. To kara babwa ne winji. Babwa nogolo luth moriembe godo. Koro yudo ka kweche moko ma wan godo mang'eny gi miyo ok wanyal konyo jonyuol. Wacho ni anto kabiro wacho kwer ka. In eming'e kweche miluwo go mok ibi luwo. Lakini anto najitolea ni kwer gi ok bi tama mondo kik akony janyuol. Nikech ka koro mama unotho chon to baba wuoti malayo kuma entie. Adier. Okin sure ni jatich nyalo timo gimonego tim e yo makare. Donge nyaka bedie ni samoro ka in ng'ama wuoyi to baba uno eman kanyo. Tidhi ting'iyo to kama baba oninde ni chal nade. Kok itim gamano to chilo bro nego baba u. Nyaka wang'i nyaka kit inaweya magirwako. Mako dhi marach to beda ng'at makelogi. Iwacho ni baba chok machielo manyocha kelo niga kaka gikethore kata koro gichido owang'gi kelne manyien. Ano kane kwer manyalo tamo ng'ama wuoyi nyiewo ne baba underwear. Nitie kwer ya jowadwa akia. Kapo ni nitie takia. Okane kwer manyalo tamo ng'ama nyako nyiewo ne mingi underwears mabeyo, mag cotton mabeyo, maka mama orwako to miyo. Koro magi te nyaka wang'i. Lewni magirwako kochakore kuom law ma iye cha nyaka bed law maler. To kondik ne jatich kopo ni en ng'ama mama emodong' to gin ga comfortable gi jatich madhako kaka en. Obed jatich maber madhako manyalo rite to nyalo rango gi. To jatijni be nyaka ng'e obro luoko nyaka sirwari. Kech mama ni ok nyal luoko gikegi. Ka en gi higni 80 do luok sirwari ya. To bende samoro kata sirwari ni ok orwakga. Imiya law moro ma free maber ma air circulate kuome maber. Mano di bed maber kata moloyo. Donge nikech mama ni be osewuok e ria en ng'amoti. Kamano. Wakao yoyo matin. Ajera Malulu TV wabiro kao yoyo matin kaito wabiro duoge tielo mar ariyo mar chenro nieri mar Duond Mine ka studio marwa wan kod Mikai Goreti Achieng' kama bende thuon wach mabende wawuoye en ler mar jodongo kata hygiene mar joma chuo ka achiel kod joma mine mabende gin jodongo. Kik idhi mabor. Machiegni kendo e telo mar ariyo mar chenro nieri mar Duond Mine ka studio marwa kawuono wan kod Mikai Goreti Achieng' kama bende thuond wach ma wuoye en ler mar jodongo. Akawa dhi mbele kod twak machalo kama endi Goreti yudo ni seche moko kata mamani kata jaduong' mane otni man modong' e dala kaendi yudo ni seche moko no nyuola nyithindo go eko ma yawuoyi to koro gine ma gikendo kata nonyuolo kata manyiri to manyiri be osedhi kuonde mopogore. Biparo ni mon ma joma chuo nyithinde ma yawuoyi gi okendo be nyalo konye keto ler e yo makare kose ok nyal kata wach ni ponono luoko ne lepe kata luoko ne lewni ma iye. Aparo ni luoko lewni ma iye to nyabet matek kitwa ma chikwa mag luo ma wawacho no kwang'eyo maber an kodi samoro kwang'eyo maber. Lakini nyalo bet samoro matek to be okowinjoro ken heshima kabisa kuom ng'ama dhako ma wuodi okendo ni luoko ni lepi ma iyego. Koro aparo ni role mar chiwuoyi ni to nitie kendo en role mapek maber
Enango monego bed no. Koro aparo ni role mare ka en e dala ka to kata nitie jatich mondik ne mama ni to en mana supervising jatich. Ni jatij ni otimo gima onego bed notimo cha. Iwinjo. To min chuori kata wuon chuori en janyuolni. Ena ni kaka chikwa mar luo kata heshima ok onego bed ni chiegni kode ahinya moro ma koro inyalo chopo kata e gik ma koro chande kabisa. Even though samoro chopoga makoro ine ma intie. To jogi wacho ni gin jok madongo ma samoro osewuok e ria okia kata gima kuome. To samoro yudo ka gimoro timore ma in chiwoi ine ma intie. Koro dwaro ni bed alert. Minyalo kata ringo miluong yuore moro very fast mondo bi okel konyo. Inyalo kata ringo miluongo wadgi moro very fast. Koro gima important kuom chiwoi en ni ong'eyo ni en ma en dala ka. To ng'eyo ni mamani ni kama otuo gi yo ma kama kata kama koro koponi nitie kamoko nyal chopi to nyalo luongo ng'at ma nyalo chope very fast. Tiyudo ka samoro mondo owuogi gi odak gi jogi ma kata loso e moko los kodo. Koro mano ting'eni koro konyo no bet matek. Lakini ka gin joman machiegni odonjo kanyo ng'iyo ni madhe ichieo nade, madhe iriyo nade, be osegang ni nyuka cha madho to dak aneno kimadho nyuka ni mimule mula tiweye ni. Supervision no is very very important. Mar ariyo en chiemo. Chiemo onge kwer moro mane chiemo nok ok nyal loso. Nitie ga kwer moko once in a while samoro ka ng'ato tho awinjo ni chiwo de nok nyal tedo ne nikech ng'ano koro mago to kadwa donje gine ma ging'eyo kaka giluwogi. Lakini chiemo to onego bed ni mama ni kata ka nitie jatich to supervise ni ng'ama duong' ni ochiemo kaka onego bed chiemo. Kata gage onyalo gage kopo ni ng'ani ok nyal mako chiemo kende to en ma entie. Onyalo tedo chiemo modhi ogag jaduong' ni modhi ogag kata mama ni momi macham. Mago gik ma chiwoi nyalo timo. Mar ariyo role mar chiwoi en ni kopo ni chuore cha ema onego bed ni chiwo kony machielo ma nyocha wawacho kaka financial kaka gini to kaw teko kendo bed mbele ijiwo chuore no mondo kel kony ni janyuolne kako onego bedi. Mar kata ka en mabor to go simu baba uni mondo tadhi ang'iye gokinyi kana awuok adhi e puodho to dak aneno kochiew na maber. Dong mano go simu ojiwo chuore. Ing'eni koro mama ni kokawo role ma jiwo chuore tibiro yudo kaka ta dichuo ni bo tegno onge maber ni ng'ane ni e dala to odhi ng'iyo baba moneno kama. Koro yudo ka gigi duto nyalo bedo monitored e yo makare. To ka mama ni oling'aling'a piny mwale ode kucha gi nyithinde. Machielo kendo en ni nyako encourage nyithinde mondo bed machiegni gi janyuol motini. Nikech nyikwayo to onge luore kinde, nyikwayo gi deye gi kware. Koro nyithinde gi konyalo choro machiegni kuom jaduong' mantie ni, ochoro machiegni kuom mama mantie ni mondo konyo yudre e yo mayot. Aparo ni mano nyalo bet maber. To thothne weche mag sexual hygiene ma wasewacho telo mokwongo yudo ni gin gigo ma pono no wiji kuotga mondo kata for example kata kaka an ka maybe gimoro chanda sexually yudo ni wiya kuot maybe kata ka nyapimo ne ng'ato. Koro kaka jodongo gere kaka onego bed ni waketo gima chiegni mondo kata gik machalo kamano katimo gi wigi kik kuot ni maybe ng'ato nya paro ni maybe otimo gima rach eka e gima omiyo yudo tuo machalo kamano. Aparo ni ji duto machiegni gi jok madongo gi kanyalo keto gi machiegni tibiro yudo ka wich kuot no tin. Kata ka nitie nyakware moro machiegni kod mana kaka wacho kata chiwode ni kodhi mowinjo kata ruf marach ka wuok to ng'eyo maber ni mama ni to wiye biro kuot kode to nyalo oro ng'ama ong'eyo ni chiegni ga kode. Ka nitie nyare moro maduong' mong'eyo ni ga very close gi dagi to nyalo oro ni yawa akia gimomiyo ka sudo but dau tawinjo mana ka nitiere ruf moro mok berna. Okidhi losi gi dau to nyathini be opuonjo kaka dhi loso gi dau. Nyathini kopilo ni dani ang'o momiyo awinjo in iluokori to nyathini nyalo bet machiegni gi dagi ni moga wach ne dai gima winjo ni adwa teri e hospital. Nitie yath moro ma komi to gino dhi rumo. Dai no ok nyal tamre nikech obesa moro winjo rufno. To moko be nitie makoro osebudho garufu ni makoro eno komi. Ing'ena rufu kan kuomi to kiwinji to ng'ato machielo mawinjo. Koro dwa mana kaka ikonye. Koro ka wabet gi jogi machiegni to konyo dhi wuok machiegni.
Aya, nitie jok moko miluongo ni yuoche jogi ma bende nie gweng' ka kokalo kopogre gi nyikwagi gi yuoche gi inyalo dhi kuom yuore moro, lakini yuore ni bende nyaka bed yuore ma ng'at maber. Nitie jomoko ma wacho gik mang'eny sana ma gimoro achiel matin no nendo wache gweng' ma gweng' ong'iyo te emomiyo wadwaro ga gimiluongo ni professional help. Sani nitiere jok miluongo e gwenge miluongo ni nyamreche. Bing'egi iluongo ni community health volunteers. Nyamreche gi opuonj gi gik miwinja wacho gi te ging'eyo. Nyamreche go king'eyo moro e gweng' ting'e ni gimoro timore ne mama moro maduong' kata dichuo moro maduong' koka yor mar nyuol koni kata koka ria mare. Kaw nyamrerwa ni ipimne ni yawa nadhi nimo madhicha tarufu mawinjo cha ok en arufu maber. Nyamreche gi nigi yien moko manyalo kiria mago to kokamano to nyalo kawo mama ni motere osiptal kata dichuo ni motere osiptal makonye. Koro kony nitie. Mokwongo ng'i ng'ama chiegni kode. Mar ariyo ka en ng'ama wiyi kuot godo nyamrerwa ni e gweng' sani gweng' ka gweng' the whole country nigi nyamrerwa e gweng' manyalo konyo kamano. To nyamrerwa gi maber go, nyamrerwa en ng'at mopuonj hocho to puonje kano siri be. Ok en ng'at mabro dhia to wacha carelessly gima timore keyo wache gweng'. Erokamano. Koro maybe wach ni mogik otudore gi ler mar jodongo ka wadhi ka watieko. Aparo ni ka wacho mogik abro wacho ni joma ng'eny paro ni jok madongo mosewuok e riagi onge gi shida kokalo koka duongi koni kata tuoche manyalo makogi. Mano ok en adier. Watem ng'iyo sexual health mar jok madongo gi. Mar ariyo, ji man machiegni gi jok madongo gi mondo o facilitate kony margi mondo obed mayot kuom wach mar ler margi. Mar adek, nyithindo man gi jonyuol, jomantiere oko kucha to nigi jonyuol, odhi ong'i udi ma jonyuol gi odakie. Ler mane utegi, ler mane bedrooms, ler mane gik chiemo, ler mane muya masakulete odno mondo wangi mondo konywa. Kata in be kitimo mano tibro tiyo gi pesa matin nikech kokitimo mano to janyuol ni bro tuore sate ai tibro yudo kitiyo gi pesa mang'eny e chieth mare. Moro kendo en wach cho. Wangi uru choche ma jonyuol gi nikech jonyuol thagre kabisa e wach mar kaka gidhi e cho. Koro ka watimo magi to wanyalo konyo joma dongo ma wan go e kindwa mondo dag gi maber makata ka githo to ng'ato tho ka mor owinjo ni to nyithinda nyokonya an gi choka. Sani nyalo kata tap pie mabati tirwako e bedroom mare kacha tiketo ne sit ma toilet monyalo flash kama en ochung' e kitanda kama to lokre to betie oselos mang'eny aseneno. To kotieko tipuonje man mama kitieko timako gini kama to flash kamano. Erokamano. Ajera Lolwe TV di kanye mwachope giko mar chenro mar duond mine mabende ne waiko ni Lolwe TV otieno makawuono ka thuon wach mabende ne wawuoye en ler mar jodongo. Neni iketo ler kuonde goeko mabende jonyuol ni odake mondo mi gipogre kod tuoche mopogore opogore mabende nyalo makogi. Nyaka kendo waromo odiochieng' machielo oriti masani nyinga Joyce Oduor.